Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en rameny piny. Wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom jodak e gweng' ma ofunyu e sub county ma Kisumu East nyo ninde koyo bang' koth mapek chwe gi yamo kendo walo utegi. Mana kaka jafwambo marwa David Abonyo lero e kaunti ma Homa Bay bende anyuola maromo 17 e ward ma Kochia e sub county ma Rangwe bende koth yamo nyo omonjo kendo ketho mwandugi. E gweng' ma Ofunyu e sub county ma Kisumu East, jodak kwan olal bang' koth mane ochwe gi yamo odiochieng' manyoro walo utegi kendo kelo negi lal mathoth. Wan ni koth ema dwa chwe to wawinjo kochako dedo ot matek. Nya yuda gi nyithindo ariyo kaachiel gi min ot. Kanyo osewuok mabati, nyaringo nyaka koka chiena gi nyathina matin. Bang'e kanyo medo bedo mapek, nyakawo nyathi karingo go oko kadhi manyo resruok ka jirani. Yamo ni nyo biro mapek gi pe gi koth kendo nye en yamo maluorore mar kalausi ok en nye yamo madhi straight nyo luorore oringo to luorore oringo to luorore ema nyo odonjo go e od chi wuoda kanyo moting'o ot nyaka tado te mowito kuma bor kabisa. Dorothy Achieng' ma en jadak ma Ofunyu lero kaka koth ma kamano ne owalo ode kaachiel kod mar wuode, gino mane omiyo ginindo e koyo. Jowadwa koth nogoya ma kawinjo ni koth nochwe gi pe, an peno nok aneno. Kodhno nogoya te maonge gimoro amora manawinjo jowadwa. Miya uru kony, gima datim onge, od wuoda odhi, oda odhi, gik moko koth ogoyo, matres achiel olal. Koro an anana kama an chi liel. An nyathi kich an chi liel. Koro kunyalo miya support jowadwa, akwayo ng'ama nigi kony moro manyalo konya. Ka yiende ogore piny, kombe koth ogoyo, matres odhi, moko oma ikwanyo mana e miere moko, to moko bende olal kabisa pok wayudo nyaka sani. Koth ma kamano bende ne olwaro pol mag stima, gino ma koro keto ngima jodago e kind akuru gasumbi. Koro nyo wan stranded e ot kanyo endo, nyo wabet abeta gi nyithinde e ot kanyo nyaka koth ochok. Ka koth osechok koro awuok oko mondo arang ane gima otimore. Ema ayudo ka odni endi koth oting'o, yamo oting'o mabati motero nyaka rangach kocha. Yiende ariyo ogore tok ot kocha. Ae mabati mar jirani bende oting'o mokelo mogoyo stima, pol mar stima mogore piny toke koni. Jodago koro kwayo piny owacho mar kaunti kod mamalo mar konyogi e gero utegi bang' yudo midhiero ma kamano. Koro an gi kwayo ni ng'ato ang'ata ma Nyasaye demul chunye mondo obi oreswa, wayude kaka diwachung ne nyako ni ot kendo, kendo wuode ni oyud kama ninde. Onge kaka mama ni nyalo dhi lawo nindo to nyathine ni be dhi lawo nindo. MCA moro Mr. Oraro kelie kony ka mondo nyako ni oyud kaka wang' notimo nonindi e ode gi nyathini e. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, anyuola maromo 17 e ward ma Kochia e sub kaunti ma Rangwe bende ne onindo e koyo bang' koth mapek gi yamo walo utegi. Kaluwore gi ruoth ma Central Kochia Location Yukabeth Obila, anyuolago bende ne owito mwandu ma nengogi pok oyangi kaachiel gi chambgi e puothe ka koro okwayo piny owacho kaachiel gi ji ma chunygi ng'won mar konyo anyuolago. David Abonyo, Ramogi TV.